moro mondo mi polise obi lobby mondo mi thuolo malach mondo mi gikaw thuolo malach koro kata gima nu uringo mondo res cha seche moko yudo ni by the time magi biro osekethore so mago weche ma moving forward inyalo ng'i kaka irieyo gi mondo mi gibede yo makare. Kamano nitie machielo mani mulo madani mondo mi lernwa kar kae wan gi joma wacho ni en widows life interest kata thuolo ma entiere godo kar kae en mane nikech wacho ni mwandu ka osebedo kosekon chiliel kata mon liete niero lo midongo ka lobni ok inyalo use nikech ibedo kode kae kirango ngima nyithindo mano mantiere kane mantiere iye kae e kinde ma gigi timre kaka emergency gin weche mabiro apoya nyathi school fee ore moko yudo nitie weche mag thieth bill monego bed ni iketo kacha in title deed mar lobno kata mwandu machielo manomiyi kar kae bende iparo ni chik owuon monego bed ni ikete tim pod en form machielo mar control nikech chik ni ma pod control ni ok onyal use e kinde ma gigi bende timre bende chik ni pod ntiere kae ka chik ni pod diyo chiliel modong' kae nikech kamiticha koso ntiere gi exemptions moko kata kuonde moko minyalo ng'won ne e weche mag interest kiwacho ni en life interest life interest nyaparo ni we explain mondo wuog maber chon kane chik ne law of succession ne wacho ni a widow upon remarriage kodhi motedo kendo to life interest ne terminate mano chik chon to ji nodhi e doho nowinjo to doho nowacho ni kaka oti kod widow no en discriminatory koro nolok chik to wach ni a spouse koro a spouse nyalo bedo widow kata widower so it applies to both. Life interest matiende niya ka in gi nyithindo ariyo kata adek to wuon paro nindo kata min paro nindo lo kata mwandu kobire nyingi to i hold gini in trust for be nyithindo ok en mana mari kendi nikech ng'eni nyithindo ka bende ma gin jo higni 18 ka dok chien gin dependents gibende mwandu ni kata estate mopogni gibende gin gi kar gimoro monego bed ni giyudo to but nikech pod gitindo nyaka bed ni nitie ng'at manyalo hold negi gini in trust ineno in fact kidhi ga e court iyudo ga ni kuma nitiere minor idwaro ga administrators ariyo mano joma rito estate mar ng'ama osenindo obed ni en chiliel obed ni en ng'anene idwaro ga ni gibed at least ji ariyo mondo mi orit minor ok ni kisetimo process no te bende mitieko maseche moko yudo titles mondo bire nyingu kapo ni nitiere an emergency ma inyalo demonstrate ni gini to kitimo titime e interest mar nyathi kata beneficiaries gi mano yie ni timo in fact kata seche ma case ni e doho nitiere kaka inyalo dhi idonje doho ma doho yie ni ka nyathi dwa dhi school to nitiere pesa matin minyalo miyi kapo ni nyathi maybe orem kata nyathi tuo dwaro yudo thieth nitiere gik moko miluongo ni special grants inyalo dhi godo e court imiyi tiyieni ni mamondo itim gima onego bed ni ng'iyo en the mischief ni chik ne dwaro ni ogeng' ang'o ka nikech niyudo nitie jomoko ma gin once osemigi amiya mwandu ni kinyne kodeko to rucha osego gigo note osedar osewuok odhi kuma odhiye koro yudo ka nyithinde modong' chandore duogo ga koni to wacho ni akia ni mama olalnwa gik ma kata baba olalnwa gik ma kamago mane gini neno ka noket that safeguard kamano kendo ang'e no chopo kama dhi bedo